BKE at James Opondo Sine machiegni. Jalop jatend piny Rigathi Gachagua dok ne sirikal Kenya Kwanza ewi hola mikawo e pinje maoko kolero ni omenda go itiyogo e konyo jo Kenya. Gachagua mane wuoyo tuke mag golf kaunti ma Nyeri mane okelo kanyakla jo siasa gi jo ohala mawuok e masawa mar piny Kenya nolero ni sirikal maduong' timo manyalore mar neno ni omenda ma pacho ka obedo makare. Bende nodok ne sirikal kuom wuodhe maoko ma jatend piny William Ruto osebedo ka timo mar neno ni piny Kenya oyo joket mwandu mawuok e pinje maoko. People have been telling us to subsidize. If we subsidize fuel today, we'll have to collect that money from somewhere. And we'll have to add more taxation. So we are saying we cannot subsidize fuel because that money must come from somebody. And that money would have to come from the taxpayer. So the situation is global. We had borrowed $2 billion, the Eurobond. That debt was not clearly thought out. Because as we speak, that debt earns between 16 to 17%. If you do your mathematics, you can see that it is almost impossible.